wachni mondo wadoge wach moro machielo tok weche manyien masade ko kinyi makawuono. Ok apar ni UDA biro rumo chutho nikech ka wang'iyo nyaka nyocha ne katiba manyien makoro sani miyo political parties omenda. Parties gi temo mondo mi gibedi nikech omenda mawuok e political parties fund cha. Mae momiyo Jubilee katodoko ni Uhuru Kenyatta nyocha nowuok to kwame. Gimomiyo kwame mar neno ni party ni nitiere kendo nigi wajumbe en ni ka party obedo gi wajumbe to gi MCS maber to sama pod onwang'o omenda mar political parties cha running party no bedo mayot. Koro josiasa gi ok ti gi pesa gi. To dinyocha bedi ni tiyo gi pesa mawuok e huku to run kata mana mar tayo Jubilee de koro setho. To bedo ni political parties fund ni donjo ne party gi mi samoro nyalo miyo UDA ok birumo. Gimachielo mabiro miyo UDA ok birumo completely en ma Victor. William Ruto kadhi wuokie telo to nitiere lesson manyo okwanyo kuom Uhuru. Biro bedo ne maber mondo mi nekech ing'eni pod ike ber mondo bed gi influence mar bedo gi wajumbe moko ma pod gone chonge e od bura. Monyalo gocho ne to nyise ni jogi dwa thung'a, jogi dwa maya mwanduga ma samoro giwacho ni chane ok akawo yo maber dhugona koko e od bura kucho. Koro bedo ni William Ruto dhi neno ni UDA ni okotho mokwongo ni obiro bet ko yudo omenda kata obed mana gi wajumbe 15 to Rift Valley bi ng'eni duong'. To William Ruto bedo ni pod en gi teko kata odhi retire ka pod oko jony mi odhi neno ni ng'at mabiro kawo kare kata wajumbe mi biyier bang' kosewuokie telo gin wajumbe mawinje. Mamoko kuomgi gin jok ma ene manotimo nade ene mane jok manokonyo kendo biro neno kata senators bende ma pod odhi bedo gi influence. To influence ni bedo mana ka in godo kata in gi mbiye od bura. Koro miyo kata bang' yiero ma 2032 nekech 2027 ne to chalo gimosetiegorego. Kata ma 2032 cha William biro neno ni konyalo bedo kata mana gi wajumbe 50 ma UDA nyalo bedo godo. To tiende ni UDA pod biro yudo political parties fund. Tiende ni kothung'e ahinya ng'at ma biro donjo 2032 kapo nono William ngima biro bedo ni William pod nigi influence ma embe nyalo luonge kaka nyodhi manyo Uhuru cha. Tiende ni lang'o pod winje. To lang'o ni winje mana kokalo kuom political party ma en godo gi wajumbe adi ma en go. Gima inyo Gideon sani no onge gi wajumbe kamketcha kaka ne ken wache ma ne en go mano oseringo dhi. To sama in gi wajumbe kati onge telo achiel kuom gimomiyo jakom en jakom en ni kata odoko no onge od bura to en gi ruethe e ODM kanyo ma koluongo to biro. Mae momiyo William ka noyiere ni to ringo manyo wajumbe makaluo mano ringo telo State House ka. Yes. To mae yuak marigi ji yuago ni natimo makosa no nega bed gi party na mane nigi wajumbe na. Nabire mesa gi lweta nono. Nabire mesa gi lweta nono kana wacho ni William ng'ama ber. Gima chuno nyaka waket kokwa onge. Taparo ni magi gin lesson ma jo siasa gi osefwenyo. Koro sani moving forward mana kaka Uhuru okwame Jubilee to mana kaka Gideon okwame KANU kata UDA ni bende William biro kwame kata odoko ni okobi bedo gi uma malach to thoto okobi tho nikech mae e gari mobiro bet kotiyo godo masamoro ko odiye matin to ogolie joge go ni adhugo koko ni jogi don't record nikech chike pod tin mana kaka Uhuru Kenyatta oseretire but pod ngi teku e duond bura mar Jubilee. Okay. Kaka embo dhi bedo godo e duond UDA ni to malich kata mamiti moloyo ni koro okodhi tae gofuku ne gigi thoga nikech itayo gi gofuku tayo political party tek to kasama koro in gi wajumbe madhi 24 go ti yude omedna kit kata Jubilee be ok ng'eny kodgi ti yudo political parties fund cha koro